Kawasudo nyako Ramogi en jatend piny Kenya William Ruto oyanga chenro mar meli mar MV Uhuru II, meli ma oger gi jolweny ma Kenya e nengo mar siling bilion 2.4. Sitho mar meli mar MV Uhuru II na olombo wang jotelo kamotingo jotend migepe jalup jatend piny Kenya nyasi makende mane itayo kaluwore gi chike mag lweny. Ruto opuoyo gedo mar meli no mane ochaki e bwo tend jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, kendo ma ineno kaka mano mabiro konyo e jiwo dongruok e alwora mar nam lolwe. Ruto bende opuoyo kambi mar Kenya Shipyard kuom tij gedo kata gero melino, kowacho ni gedo makamano koro keto piny Kenya e lai manyime kaka weg lony e weche mag mwandu mag nam. Bang' tung' mokwongo, MV Uhuru II thulore gi nyadhi kendo chako mol mos koweyo dho nam lolwe kendo pado pi koni gi kocha kochomo nam. Ranyisi makende mar nyadhi ni piny Kenya ogoyo okang' e wi weche mwandu dho nam ma alwora mar nam lolwe. Bang' timo ranyisi makende ni ohikore mar chako chwalo mwandu kendo riwo piny Kenya gi pinje malibamba e weche wuoth kod ohala, ogowo gi katoke ka omolo mos. Gi budget mar omenda maromo bilion 2.4, meli mar MV Uhuru II nochak gero higa 2021 gi jolweny ma Kenya. Gedo ma okao higni 2 kende, kalure ni gedo mar meli e rang'iny mar MV Uhuru II jakauga higni 3. Kalure gi jolony, MV Uhuru II nyalo ting'o osigo mapekne oheo tan 1,063 ka bende ogere gi lony manyasani madeo seche mokao e kinde wuoth. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sitho mar meli mar MV Uhuru II nolombo wang jotelo kama oting'o jotend migepe, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e nyasi makende mane itayo kalure gi chike lweny, ka jatend piny Kenya William Ruto emane otele nyasi no. Kotwak bang' sidho MV Uhuru II, jatend piny Kenya opuoyo jatend piny Kenya machon kuom paro mar gero meli no kowacho ni odhi jiwo ohala e alwora mar nam lolwe. I must congratulate my predecessor, President Uhuru Kenyatta, for his foresight in coming up with this shipyard refurbishment. For these remarkable feats, I commend the entire Kenya Shipyards team for once again exhibiting admirable professionalism and the highest standard of skillful work. Ruto bende no poyo kambi mar Kenya Shipyard kuom tij gero melino, ko wacho ni gedo makamano koro oketo piny Kenya e lai manyime kaka weg lony e weche mwandu nam. There is no doubt, therefore, that the Kenya Shipyard is emerging as a center of shipbuilding and maritime excellence and is poised to become Kenya's strategic anchor in the development of our blue economy and all the resources associated with it. Kopogore gi bero weche wuoth kod jiwo chenro mag ohala e alwora ma nam lolwe, MV Uhuru II bende igeno ni dhi nyuolo thuolo mag tije ni thoth oganda ma alwora ni. James Sokoth, Ramogi TV.